Paki. Koro gik matimre en ma ni piny ruodh polo dware mondo opong' gi roho maler. Emomiyo sama walemo ni kata kilemo ni ng'ato kotuo kata gimoro chande, gino inyalo gole ka in gi teko mar roho maler. Ruoth opaki. Nyocha ni mano Thursday. Nalemo ni Thursday en gar karang'o English tich ang'wen na gi understand. Koro chieng' moro nalemo ni nyako moro a member mar kanisa wa. Alemo ne to obiro wachona ni ero nonwang'a ni an gi breast cancer. Lakini gipima 4 higa achiel ka gidwaro mondo ging'e ni gini ang'o mokuot e tunda. Koro sama nochandre no ne pok obiro mondo walem kode. Ting'eyo ni seche moko kidhi e siptal, ang'eyo ni nitie daktande ka inyalo dhi e siptal to siptal gitimo gimoro miluongo ni misdiagnosis. To misdiagnosis mean kama ni sama idhi kapok ilemo to daktari emitiyogo mondo miyi tuo. Halo, jachien tiyo gi daktar mondo miyi tuo. Iwacho ni kaka ini symptoms miwachogo nenre ni in kod tuo yoyote momiyi ni ero. Koro mama wa dala ne odhi adhiya to mon ka wuotho kode to ginene giwuotho kode to ginene to owacho ni to tiendi no kuot, ang'o motimre? Ni akia okuota. Kae to duoge dala ni ero nwang'a ni an gi anthrax. Anthrax en tuo mano en tuo dhiang'. Koro gima timre en ni ng'ato nyalo miyi tuo to kisekawe tiye niwach wan kod teko mar tamruok gik moko. Ruoth opaki. Koro mama ni sama ne walemo kode wachne ni en gi kansa. Koro temo kakorango mondo ochak chemotherapy kaeto neno si ochak ang'o. Gik manodwa chako go owacho na pana adwa biro mondo walem kodi. Oneno nodwa tiyo gi miti shamba. To sama lemo ne ing'eyo ni gik moko ema seche moko chandaga. Ni sama lemo ne ni to ochako riere chal ka nyathi timang'o. O stretch kama otimega ng'at matuo ok timrega kama. Amedo mnalemo kae to chako wacho ni ai kora penjra ni to ng'ano mago ka. To owacho nying ng'ato. Ng'at manowacho nyinge no en nyako moro. Tapenje ni itimang'o ka. Ni wakelo ne tuo. To ka penje ni ukelo ne tuo ku akanye. Ni nyaminwa moora. To nyaminu moore no en ng'a. Ni iluonge ni kama. Koro omiye nyinge jok momiye. Kata wacho ni kaw giki Halo? Jachien ni wacho ne nokaw gike wa. Sama wacho ne nokaw gike wa, ochako ywayo sunde no. Kora penjie, mano en kansa kose ne en gimo or. Jachieno oro gimoro kuome. Kora awacho kama. Samo or gimoro kuome, kiki ya piyo ni ero nwang'a gi an gi tamri. Nwacho miwa teko e Mathayo 18:18 nwacho ni wan gi teko mar kwero gimoro madwa bire piny ka. Ruoth opaki. Koro teko no inwang'e kuom roho maler. Emomiyo sama wadhi yalo kamoro kata kidhi yalo kata wawach for example ni dwa dhi yalo kure. Uyoma. Uyoma timbe majo Uyoma en timbe mag jo Uyoma.
kineno cham miwuoro ti itho. Hallelujah. Koro inwang'o ka sama udhi yalo kamoro to nyaka itwe jok makuro. To taondwa ni Nairobi ni, ang'eyo ni un kod jo Dandora, un jo Kariobangi, un jo Kure, jo Kibera and all that. Taond ni opog kuom timbe, kuom jochiende ma ongoza taon ni. Halo, be ung'eyo ga kose ukiaga? Unu daka daka. Daka daka. Ema wacho ni sami donjo kamoro, donj ka thuon, niwach in kod Roho Maler. Ma jochiende makuro ok bi chandi. Ka gineni to giweni yo, niwach ging'eyo ni ng'atni oware, achiel oware, to mar ariyo time nadi, opong'e gi Roho Maler, to ong'e teko mage. Ong'e teko, ing'o ni yot mondo owari, yot mondo pong'i gi Roho Maler, lakini mondo ing'e teko ma omii gi Roho no, mano be shida. Ruoth opaki. Emomiyo kamoro amora midhiye to ing'e. An Embakasi kanotera kuro, nawe na St. John's, kama lweny ng'enje. Lakini sama nadhi Embakasi, ema nang'eyo ni jok maler lergi. Halo? Jok maler lergi. Jogo e jok ma jachien mogedo kuro, niwach naneno kinanwang'o kijana moro ma alemo ni moware kaeto dok chien. Ochako ywa njaga, ochako madho kong'o, ochako timo kila kitu. Sama nachako lemone, to wacho ni an jachien man kuome wacho ni an jatend Embakasi. Ithaga nang'o. To mano bet piny e dier ot. Awacho ni in jatend Embakasi, ok ichung', chung. Ema wacho na ni ikia gigi, itin kabisa. Lakini ng'at mochung' e tokino ema luoro. Daka chung' sama en kodika. Ruoth opaki. Owacho ni daka chung' sama en kodika. Lakini in aloyi. Ruoth opaki. Sama in kod Roho Maler, Nyasaye ni kodi. Teko Nyasaye ni kodi. To onge jachien mabro kale odi matim gike bila kako dwaro. Niwach kichung' miwacho ni mae oromo. Ruoth opaki. Koro adwa wacho ni kama, Nikodemo ne luor. Emi wacho ne kaka Roho tiyo. Tadwa tieko ka wacho ni kama, chakre ne nyuoli, iwe ni gini magi gin main gogo. Halo? Chakre ne nyuoli ing'eyo ni iwe ni higni magi gin kamago. Lakini sama ber kirango muma maber. To muma kirango, mbona nyisi gimoro kama tin eka watiek. Zaburi 139. Ni my frame was not hidden from you when I was made in the secret and skillfully wrought in the lowest part of the earth. Earth en imama. Pin. Your eyes saw my substance being yet unformed, and in your book they all were written. The days fashioned for me, when as yet there was none of them. Okay. Iwinjo mago. Koro gima timre, ngimani kama nochakre e piny ka, ne ok ochakre kanyo. Ruoth opaki. When you are born, that is not the beginning of you. Iwinjo. Koro hik dadani,
hik dadani kadibedie ni uneno kaka Roho, the spirit. Her spirit is older than her. Be ung'eyo mano? Okia. Be ung'eyo mano? Otimo loyo hike ka. Atemo wuoyo gi dholuo mondo I remain ginene. Otimo loyo hike ka nang'o? Niwach Nyasaye nochweye chon moneno kaka obro bedo. Monene kaka okibro nyuole. Moneno kama onego kete. Moneno kata kaka ibro are. Kata tich mobiro tiyo. To Roho Nyasaye neni kuome. Samo ware donjo e warruok. Kaeto obedo ng'at ma onyuol gi Roho Maler. Roho Maler biro pong'o Roho man kuome cha. To Roho man kuome ni chunye cha. Manie chunye cha. Roho no biro miye teko mar tiyo tije Nyasaye ma ok chande. Ruoth opaki. Lakini del man ineno ni en del a young lady. Lakini Roho manie chunye cha oti. Lakini Roho ok tiga. Ruoth opaki. Oti. Lakini sama Roho no omi teko gi teko mar Nyasaye, biro neno ka en gi rieko ma ok en rieko ma kawaida. Ruoth opaki. En gi fweny moko ma ok gin fweny ma kawaida. Mano ni oware to nyuole gi Roho manyien to en jalamo. To samo lamo cha ielo ne gik moko manonego timre niwach ngimani ma wantieni ne osemiye teko mobro loyo. Ruoth opaki. Koro Nyasaye kapod otin moseloso wechene moginene mondiko kata buk. Emomiyo ondik e bug Hebrews Waibrania 10 kare 7. Abiro mondo atim dwaroni. Dwaro Nyasaye en ni idage iye to kendo gik manosendiko kuomi mondo itim. Lakini sama jachieno pandi odwaro mondo itine, ok ibi dwaro mondo iweri kuom Nyasaye. Ok obi dwaro mondo iyie kuom Nyasaye. Niwach kiyie kuom Nyasaye tibro loye. Koro mi tije moko mabiro miyo mondo loyi. Mabiro kelo ni wich kuot. Mabiro kelo ni chandruok mang'eny. Tuoche be. Gigi te omiwa teko kuomgi, lakini nyaka watim dwaro mare. Ruoth opaki. Emomiyo kawacho kama, kadwa tieko to adwa wachonu kama. Yesu manodong' e hekalu. Ruoth opaki. Nodong' e hekalu, chapter 2 mar Luke chapter 2. Ang'o mane timre? Jotend kanisa ne penjo moko madongo dongo to bendo penjogi. To ne rieko mane en go gi iluonge ni revelations, fweny mane en go, gigo dogene omiyo jogo shanga kabisa. Nang'o? Niwach en ng'at majalamo, to koro gik mane oseneno ne oelo ni jogo, owacho ni jogo, opuonjogi. Ruoth opaki. Nyasaye dwaro mondo wabed jolamo, lakini nyaka donj e teko mar Roho, kaeto Roho Maler opong'i, kaeto ekichak tiyo tij Nyasaye. Ruoth opaki. Niwach pinyni ok en piny maler ahinya, en piny mopong'o mudho. Opong'o mudho. Teko Nyasaye mabiro miyi teko mar wuoth e pinyni, mar loso giki e pinyni, mar kelo loch mar. To teko Nyasaye no orito donjo kuomi kiyie. Ruoth opaki. Kik ibed abeda ja Anglican
Rothopaki. Wan jo Anglican ne wan kanyo, lakini jowa notho motho awacho na pana. Enough is enough. Koro ka nitie ng'at ma pok owar, tafadhali jachien biro bet kuomi mang'eny to ok dware mondo bed kuomi. To ka nitie jok ma pod roho ni pok inwang'e roho mopong'i, because roho puonji lemo, roho puonji ng'eyo gik moko, roho miyi teko mar riembo gik moko mane dakiriemb kionge roho. Rothopaki. Yesu oheri. To onge gimoro amora monyalo tame. Rothopaki. Mano e gima omiya dak. To mano e teko ma wan go, ma wadwaro mondo Nyasaye okony ji te. Rothopaki. Koro Nikodemo nitie watne moro maniluongo ni Jairus. Jairus be ne en kamano. Obende noneno ka nyathine tho moringo kuom Nyasaye, en oringo godiechieng'. To John chapter 10 mawacho gima timre, ni ng'ata ng'ata ma jafarisayo modhi ir Nyasaye, nodhi ir Yesu mondo okwa Yesu, jogo niwacho negi ni giwuog e hekalu, kik gibed e hekalu, emomiyo ne gipondo. Lakini sama ne Jairus oneno ka gik moko kethre e ode, nowacho ni kata ginena kata ok ginena, nyaka dhi, adwaro kony. Ing'eyo ni sama idhi ka daktar ting'eyo ni dendi chandi, wiyi ok bi kuot golo law kowacho ni gol longi, igolo agola mayom, niwach ing'eyo ni idwa chang. Koro wich kuot kik bedie sama iwacho ni nwang' warruok to wiyi kuot. Ing'eyo kuma jachien obetie odi, to gigo nyaka kethre. Koro adwaro moko seche moko Nyasaye nyisaga gik moko, to agundua ni nitie ji mang'eny ma jachien ogoro ni line. Jachien ogoro ni line nade? Ogoro ni line ni kae ok ibi kalo. Maybe oduonge ga ng'at madak e keny. Winjo, onge ng'at madak e keny. Koto kata ka nitie keny to en ni e odu uthagre, ugore, onge kwe. Kata nyithindi nwang'o nosomo mang'eny, lakini kama gisome no, onge ng'at manwang'o tich. Ogor nigi line. Mago e gik ma jachien timo. Ogoro ni nyithindi line, ogoro e ngimani line. Inyalo bedo ni nyalo nwang'o pesa mang'eny to ok ubi gedo. Ok ubi gedo. Kitemo ni dwa gedo to ichako tuo. Line go ng'eny kabisa e pinywa, e piny joluo. Ok en pinywa kende, lakini e piny joluo, kaka wan joluo ka, line go ng'eny. Inwang'o ni gero ot maber, to nyaka idonje ka in maiti, niwach igolo line, ikalo line. Ni nwang'o nyithindo mang'eny to onge kwe kindgi. Line go, teko mar Nyasaye ologi. Rothopaki. Koro gigi e gik moko ma ka winjo ni ng'ato chandre kamano, to iya wang' matek. Iya wang' nang'o? Niwach nadak Jericho ka, ndalo mane wadar ka wadhi wadak Jericho. To Jericho kae nigowa, nitie gimoro miluongo ni bullying. Idhi kala ng'ato matin tiweno, inwang'o ko padi matek. Tipenjo ni to, wadhaw. Onge dhaw. Jachien ohero bully ji. Emomiyo sama neno ka ng'ato di piny, to kia gima timre, to onge teko mar gore.
ber mondo apuonje mondo ng'e kaka next time ka jachieno obiro to ng'eyo kaka ochung'. Ruoth opaki. Emomiyo adwaro mondo owarwa. Kosewari to Roho Maler opong'i. Emomiyo ndiknwa ni bedru motegno. John 10 and Ephesians 10, 6:10. Finally, my brethren, be strong in the Lord and in the power of his might. Bwana sifiwe. Koro gigi ema timre e kindwa. Dakwa beda ni wan jo kanisa nyaka chop kamoro ma iwacho na pana. Anja kanisa to kabiwe jachieno tuge oda. Ruoth opaki. My God and my Father, I thank you for every village that we come from. I thank you for every home we come from. And Lord, even as you are telling me about lines here, whichever line has been drawn to block your children from prosperity, to block your children from reaching their destiny, to block your children from peace and joy, to block your children from serving you, my Father, I go to the source of that line. If it was witchcraft, it must fall. If it was somebody in the family, it must fall. If it is financial lines, my God and my Father, arise and scatter each and every altar that has been raised against your children, each and every altar that has been projected against your children. Our children must rise. Our children must wake up. Our children must succeed. And our finances must rise. In the name of Jesus, any barrier against building, any barrier against development, Father, arise and scatter every altar, destroy every altar, and let your presence come and take over, my Father. We must succeed. And I decree and declare here, Lord, your servants that are seated here under the sound of my voice, none of them shall die, but they shall live to testify of God's goodness. And Lord, any spirit of death, any calendar of death like that one that was in our home, Lord Jesus, today we destroy every calendar, we scatter every calendar, and whoever decreed that they must die and over their dead body they will succeed, Lord Jesus, grant those people their wish that they will die their death. They will, oh Lord Jesus, they will die because of blocking your children. And my Father, may you show your children mercy. May you show your children mercy. Father, save those that want to be saved. Save those that are desiring your strength, oh Father. And may you bless each and every family represented here. Visit every home. Visit every home. You see every need. Lord Jesus, sicknesses, infirmity, trouble, misunderstanding, confusion at the point of breakthrough. Let it be destroyed, Lord, because we pray that your name will be glorified in our lives. We ask this in Jesus' name. Amen.